UDA mano kete kai ma en jatend piny William Ruto ne en kode gi chwanyruok ka onge to gima je wacho cha pod biro mana timore jatelo nyalo nyise ni kaluore ni koro akelo minu matin to joge gidongo ini chalo gimi bed tengi kama tin tingene sirikal to pod en adi goni kata dala cho goni kata ma onyalo goni kata mana dala onyalo kaw yutiri gimoro sirikal en achiel mak mana ni gima nyaka ne timre ni kaluore gi kizungu wacho ni en combative kaluore ni ngat ma wacho pache kaka ne en makomaki gi kamarach to bo yuaya nyaka nyongi ni to ere kaka inyalo timnade inyalo din bath doge moko mondo mi tim ang'o mae erokamano samoro tiku mathoth ma en godo magi to gin siasa apani wacho doyo ni to be koro osenyona mana kaka giwache no en adieri ni weche nyalo bedo mang'eny but inyalo paro kinde mokalo kana chiwo report mar jagwenga ma John Odek mane ogole e board machielo kendo masimbe ogore na ka adala ni winjo ne Odek ogole e board mar utalii to giriembe nang'o tangizo ni giloko galoka ji to bang' juma moro achiel jumbe ariyo to chako kele board machielo mar National Museums mana wacho ka kinde mokalo cha koro jaka winjo koro jogwen koro mor ni ero chako miye kamoro koro gigi gin lokruok matimore ga to giba Fredo tieko gono apani mane koma koro pek mar wach nitie ni okena nugol Odoyo Wedi board kende en ang'o kendo madhi luwo bang' mano nyalo bedo ni samoro kaka appointing authority osego kode kwano ma samoro kata en wuon samoro pod okia to samoro osego kode kwano ni nitie gimoro monego na modhigo machielo mbele ka koch nyalo golie pap kara koch nyalo bedo kod kwano machieng' moro ni ngigo namba 11 tipo ka koro chakilo kori namba 3 koro mage timore mang'eny koro aparo ni samoro nitiere gima jatend piny ma pango kode kata mana sirikal mar UDA pango kode keche apani ok en ng'ama ginyalo kaka wato gibolo kaka Fredo wacho ni ok en ng'ama winjore bed ni gocho ne ng'ama gore kodi no ok nyalo weyo oko kamano koro aparo ni nitiere kamoro ma dibed ni igo kode kwano moro maber mbele ka kode kwano moro maber to en mana bedo gi rito gi ng'eyo kech kata no wuon ang'eni sani kata kipenje to nitie moko nyalo golo nitie siri moko mag sirikal mag sirikali makare no ko bingisi ni mara kae kama kora chomo tang'eyo ni samoro luore ka kituweyo mare modhi neno mbele kabe kech kata mana banka no gole thuolo no tiwinjo ka wuoyo mare pod okolokore pod en mana ng'amo chung' gi Ruto gi William Ruto to chung' gi UDA kendo pod owacho mana pache kata banka ne osegole lemono erokamano Victor just second achiel gima wiya wil godo ni king'ien to Odoyo Wedi ni en ng'a kiweyo siasa ne aparo ni an kaka ng'at ma waduto wase interact gi mwalimu en achiel kuom jo siasa ma kopogore gi bedo ni en combative kata wacho pache e ute mag fwambo to en achiel kuom ng'at ma samidwaro tinyalo yudo en accessible mwalimu en accessible moloyo kata mana chairman mamoko gite oloyo governors mamoko gi kiweyo siasa mwalimu ng'at anyalo pime gi Elda Kawino mara ODM to kata gi ODM executive chair Oduro Ngwen Odoyo Wedi konyisi ni waromo saa 5 tu biro romo saa 5 kendo kigo simbe moko mako to kogik saa 3 oro ni message onyisi ni ng'ata mae en gimo pogore koro ma achiel kuom gik ma samoro kopogore gi jo siasa kata weche mag siasa to jo piny ok nyal ng'eyo no Odoyo Wedi no en dhano kendo en dhano ma kowuok ni tiri wuoth kaka iwinjo jai wacho cha tu dhi wuoth nikech samoro wan bende wasegoye ga ka kwa wacho kwa goye ka koro wanyine to waulo ne ga ula lakini ka ji oromo ko kuchocho taparo ne Odoyo Wedi no dhano erokamano wach mari bugi ken ano ka ubado sirikal wacho ni saurugo kawuono dhi mapiyo manade kabisa ochalo chumbi yawa ochalo chumbi apa mana ni jopiny onyamana kwe weche mananche nowach kod mana jalup jatend piny Rigathi Gachagua makoro sani no katimo gima kelo liet okunjore be ni dhano bedo kod paro mar ni lweny nyalo wuok kokalo yiero pani kanyo kama ne ji oseaye ji nosesomo lesson mokunjore be ni ji dokie kendo koro ganda siasa mar lweny chakore mana gi dhodi kanyo samang ugoru e ward maru kata polling station maru mane kama chakore godo
Koro kata bed ni josiasa mamalo kuch nyalo dire weche to kik mano bi malungre madonje i chunywa ma wan bende wanya siasa no e kor gwenge mawuokie. Erokamano ahinya. Governor. Wachiwo mogik ayudo ka kare kata koma mar governor without portfolio ni nitie joma dwaro. Aparo ni weche matenore gi weche mag ang'enge ma wasebet kwaneno kaluo. Wang'eyo ni ombulu biro kasipul. To wageno ni wabiro bete gi siasa man gi lony ma opogore gi siasa mancha ne waneno chien kacha.